Machiegni janeno mar Lolwe TV kamoro moro ma entiere mineno e Kenya kod pinje moko ma oko machiegni chenro ni mar kuku mar wach. Odiochieng' mano ma kawuono bende wada ng'iyo anena. Pod wakolo wach BBI. BBI en sani ma bende koro penyo wach momako piny mar Kenya mangima. Kendo koro iwacho gik mopogore opogore joma dwaro mondo med pachgi. Jogo ma bende wacho ni oyo en gima onego bed ni kadha kadha. Osebedo kwa kole kamano kendo koro chenro mano mar kuku mar wach odiochieng' ma kawuono. Wan gi MCA kata jaod bura ma Central Alego e Siaya County mano Leonardo Riaro ma bende wan godo e studio kae kendo wada tema nena kolo iye mano kod ang'iyo nene to kolo BBI. Ang'o gini ma bende koro pod dwarore. Nwaseng'iyo ni MCS dwachi ma bende nitiere. Wang'iyo anena governors ka achiel to kod jood bura gi senators gin bende. Ang'o manicha gidwa ni mondo koro med kae. Wach ma bende pod nochungo kata sidho chenro nogono mondo chak kaw signatures. Ma bro tayo chene luonga ni Jesse Omondi Haron John bende ma bende bro tayo chene nyaka chop giko mare e kete mana kanyo. Machiegni ahinya jatelo. Goto kamano. Machiegni. Siaya uriyo nade? Maber. Uriyo maber. Chieng' rieny maber. Oluo koth. Koth bende biro bang'e kanyo. Koth osechwe. Ng'eny dware na ka koth osechwe. Chieng' biro koro to ji keyo. Erokamano ahinya machiegni kendo. Ne wang'iyo anena nwakolo weche mago mag BBI manicho ng'iyo to kod Haron e kinde kanyo mokadho. Wada ng'iyo anena nusewacho kaka dwacho kaka MCS gi mano dwa ni mondo koro medi. Gini paro ma ji ne golo opogore ne omiyo ne pod gini pod kelo liet ahinya. Iwacho ni wadwa wakadhe kaka en no, joma wacho ni aoyo we wakaw kwa wanena pach jogo ma bende koro pachgi nikech gimbe gin jo Kenya. Wach mano mar governors achiel kuom gigo ma bende ne gidwaro ni mondo koro wach mano mar control of budget ng'ano magayo wach mar omenda mago ma bende tiyo godo keta nena county bed centralized ma county ka county 47 counties bende nitiere godo. Akeni kanyo nyalo wache ma maere kaka ma bende broko anya wacho ni moko nitiere man nikech mano ne onge BBI to bende aneno onge tiyo gidwa ni mondo mede ga kane gimomiyo onego bed mondo kapok awacho mana mor ni kaka achiel kuom jodongo mag jod buche mantie duol mar MCS Kenya Assembly's Forum nyocha warado gi jakom paro ni ne waseloso bani waoro gi maber kendo jakom ne opuoyo twak mane wantiere go kode mondo wadhi mbele nikech gikone gini dhi kele lwet county assemblies to wan ema nyaka wamiye nyandhu moromore kode. Koro mar governors no taparo nitie jok moko ma gin ka en siasa wacho ni mag yuora nena governors duoko wachien ka gin e weg counties to giwacho dhulwaina no I imagine na governor nani kanyie gino to a governor ni e gino tadwa nyise no pia gimo wacho nikech office mar controller of budget tayari nitie ga Siaya manyalo paro kata na kinde ma sama nitiere chapne gi ndekni waluongo gi ga wapenjo gi maka samoro control of budget kwa mfano wacho no ne MCS ochul pesa mang'eny waluongo gi Siaya to wapenjo gi to ere kaka ochul MCS allowance aneno kundiki oboke to kapok ochul ga un mupuodho ga to nego be no puodho mna gima pesa nitie ka pesa no nitie tere ka uwe ochulwa to pesa onge budget nyiso ni ukia tiju so office mar control of budget tayari nitiere counties wa magi ma governors gi wasa moro magi mana pach governors mano geriambo gikia gima giwacho tayari nitie gidwa ni mondo med gine be gidwa ni mondo koro iwacho ni jolup ministers kata jolup jotend migao bende igolo from parliament mano governors magolo gimoro chieng' moro mane BBI ne ochako ng'wech kane wan Kisii naneno ka wuod chief oloso tienda yie kode nikech owacho ni kokinyal kendo ratiro mari to ng'abro kedo ni onge wacho ni gino nyaka wa create office moro kacha ma regional an rasanga udwa terms bene wacho ni terms ma governors be med juu malo and governor dhi kure gimineno kanyo ne wachno ingen ng'eny governors gidhi dala terms giteko na yes gini ochalo remo ma nyako bilo remo to kowe so governors gi ong'eyo no moko dhi dok e bunge aneno ka laptop gi ndongo moko dhi bedo senators koro ng'en ka gidok e bunge to komar waziri obwodho gi tiwacho ni ng'ama senior kae ware wasokate imanyo waso governor kae jogi dwaro dwachgi to magi gidwaro dwachgi BBI but un ka MCS bu support gini koro mano koro wuona ni governor sere no wacho kamano samoro ginyalo ng'iye
kaka Irmano dwachgi, lakini un bende ukelonu gimoro. Ing'eyo wach maduong' e wach mar chik. En lek ma chik dobedogo, kata nyalo wacho ni juogi mar chik, kata chuny chik iluongo ni the letter, the spirit, not Spirit, yes. Spirit mar chik gima duong' mogik en jatend migawo bed kachacha. To jatend migawo hie onge tiende mondo obed gi ng'ama thine moloyo ne giwuok e bunge gi duto te. Mano anyalo wacho ni en ketho pesa, nikech be jatend migawo en mana ng'ama ndhanyo malo ete. Nitie joma pange e tich. En mana manyiso ni koro mae wan kaka PS odak wadhi e bura mar jotend migepe madhenwa. An kaka PS penjo ni ok anyal donjo e bunge, dhi duoknwa penjo makama. Iwinjo. So wi ok wanyal dwaro ji ariyo odhi konye nang'o? Odhi konye na ng'atimore. So gima gavana dwaro ka gin dwachgi. Gidwaro kama gin be giyudie kamo magi weche thuogore koro gidwa kama gin be giyudie kama gidonje. Machielo ni samoro ok nyal bedo pache, kendo wan mondo Senate obed gi more powers. Mana ng'eni ok nyal bedo pachegi. Mano to an kaka Oriero. Kendo adwa wacho maonge luoro. Yes. Mondo devolution of the mbele nyochako ng'wech. Ne en mistake maduong' kane wakadho 2010 constitution. Anya wacho ka achiel kuom jogo ma bende ne dhire mondo kadh. Senators wabunge mane nitie kwendego ema nobagowa. Jomoko ne paro ni senator ne gimo malich mok bichopie. Bane gidhi gikawo teko giruoye ne bunge mamalo. Koro katiba wacho konchiel masani ni gik mag county senators ema wacho. To krawigi no wil ni gik moko duto paro duoge omenda. Koro kendo korko omenda madhi e county ne giweyo ne od bura maduong'. Ema mineno ka poko mar county iware ma Nairobi te kadha piyo mar Kenya. To mabire county to pod ywaruok nyaka nyoro ni. So ruok ne nitiere ka. Ne joka be ne dwaro dwachgi. Ing'eni gini how marach ne dwa japiny. Te dwa jomoko be dwachane. Ibe dwache iso kanyo. Koro itemo balance mondo mi inywa japiny cha osiri be nyaka iso dwache moro mathin. Time mari bi keto kai. To mane gima nyaka gole pacho kwa loso chik. Yes. Sana chik ma jakom biro gone. Nikech en jakom uru to po ena kanyo but en jakom. Mondo higni katama 1000 higni 100 odong' ni kidi mane nyasa Raila oguro. Mana ka kidi mane Peter oguro ema sani ochung' e kanisa. So dagomb ni gini jakom obi kode ma bro ka otieng' gi tieng'. Mano bro miyo nyinge duong'. Bro miyo nyikwaye chieng' piny ne par ni gimwan go ni en mar kweru. Kaka wapako ga Abraham, wapako ga Yakobo gini. Gik mane gitimo chon ka. Ne gitimo kata bed mano okitudori gi Jakobo ka sani koro nwan wanyikwa Adam. Wanyikwa Abraham. Ne wilo ka Jakobo kopenje ne to. Lokroge mabe samoro jogo ne golo pachgi bang' ka dicho segolo report mar BBI. Beni mi sero paro manyien ma samoro ng'ato ne biro golo mondo keti kanyo. Jomoko ne wacho ni wadwa ni gino bed publish kamano. In bende bineno ka pach jogi. Ana wacho Oriero. BBI cha ng'eny gik moko ok gidhi e referendum. Gik referendum nyabedo na kod atamalo 98. Kod atamalo 2 kende ni gitere referendum. Ng'eny gi gik mineno jogo kwayo mang'eny go moko nitie minyalo tim kaka chik oket. Nikech lwasi nitie mar chik, the spirit cha. Namba mar 2 moko ng'eny gi dhi los chike od bura. Mo bunge be ma pod bro loso. Gik ma dhi e referendum tin. So kama ntiere ni gik ma dhi e referendum nitie moko ma nyaka mi dholuo mar chik. So kete dholuo mar chik ni ema koro paro matin dhi donjo. Paro nyaka donjo. My support paro ma bende koro. Paro no dhi donjo nikech koro mondo obed dholuo mar chik. Ma koro iwacho ni penjo gin 1 2 3. Kigi kala 6 ka ng'eny, kigi kala 6. Then mago kanye ma koro dhi lose miwacho ni ng'ani owache kama chal ka gimi wacho no gan nyaka winjo dwach japiny. Ng'ato bro wacho gire to ng'ano miluonge ni rapota kata rapotwa ka gichodhe gano. Ong'iyo to ng'ani adwa wachang'o. En wacho ni pi obed. Yo ma pi biro go koro ko jali idwaro nyithindo somo. Yo ma nyithindo somo go kata madho cha kata ni en tij sirikal tiyo gi wiye mondo nyathi som, klas nyaka ger, skul nyaka jondik jopuonj, mago gin dholuo ma koro jolony.
mong'ik ma piny dhiye. Koro kanye ma koro awacho ni paro dhi donjo to chik biro maber. Tipana ang'o manotimore nikech kane pok olos this BBI, kane choko jo BBI report ne choko gik mopogore opogore, paro kuom jopiny. Nitie paro mane okaw oket. Ang'o miyo koro sani ka report osebedo unveil, tiyudo ka koro paro moko biro ni wadwa ni mondo fix ma. Jogi ne ni kanye, paro gi nogichiwo koso nogobedo included kanye. Tabu mantie gima ber achakore kaka moro. Mana kaka injili ma koro sani joma ng'eny omewogo ni mamoko riembo mtokni madongo dongo ni babarikiwe Bwana. Ing'ene nochakore mana e tong' piny kamoro ma be ji nothoe gikone joma ne nego ji ma koro duogi gini koro ema lando injili. So gini ne biro nikech ne en jakom, nikech omoso Uhuru to Uhuru oneno mos nonyuong'o Uhuru. Koro gikone koro en sirikal makata ka nyiwacho nochunge koro chunge ki sirikal matiende en ing'iyo lwasi mar timo gini. Koro samoro ji paro kaka Mbadi awacho, nawinjo kawacho jakoma mar party nrego ok nyal chung', regi nya yweyo. Taparo ni mano chalo gi pacha nikech awacho ni dongruok masani en odhiga mbele kod oga chien. So kanye ming'iyo ni titimo nang'o. Kata mna mtoka mosewuok Asia dhi Kisumu dhi kata dhi Nairobi, nyaka ng'orawie kamoro kata no mtoko kanyal dhi Nairobi, samoro jawuoth moriero adwa dhi konyore mondo wadhi ng'iane dwa MPs to kod senators bende bang' thuolo machuok kwaduogo mondo wang'iane ni to koro ang'o miyo samoro bende ne pod wach mano mar sidho wach kawo signatures ne pod ochung'. Jomoko ne penjore mathoth awinjun kaka jotelo nyalo ng'eyo ni tang'o mane omiyo ne koro chuno nyaka ne chung wach kawo signatures mano bende chako kendo koro nochako wache ni en jumani mana bang' thuolo machuok kendo waduogo e chenro ni mano mar kuku mar wach. Sani wan kanyo to kod MCA ma Central Alego Leonardo Riaro e chenro ni no mar kuku mar wach iluonga ni Jesse Mondi anelo Haron John bang' thuolo machuok wachako waduogo kendo. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV ponono ni koki yawo tipo mare wan gi MCA ma Central Alego Leonardo Riaro ma bende wantiere e chenro mar kuku mar wach. Wang'iyo anena kolo BBI wach ma bende masani koro mako piny dichieng' okadhi ka ok oluong nying wach mar BBI. Kendo wang'iyo kanyo dwaro mag governors, wadang'iyo dwaro mag MPs gi senators bende, to kapok wang'iyo mano jatelo ne nitiere chungo wach mano mar kwayo sei. Ne en gima nochung' apoya, weche moko ni ker noromo gi jalupne kendo miyo chal ni odwaro ni mondo nitie gik moko bende koro ne Amerika kanyo miyo nochungo wach mar kawo signatures. Nyalera ng'o ma anya wacho ni en gima ong'e gi paro mar piny mangima. Jalony moro nowacho ni gima nyalo mbachni. Yes. To moro ni nikech en wach mar riwo wi jo Kenya kelo kwe mosiko. Kadipo ni mano paro aina no nitie nikech wan ka josiasa wan be nitie gik mwaneno kaluwore gi samo bire inyare ndruok no time nikech en wach Covid, tuo ma koro biro magalagala ni. To ka en ni tuo ni mochungo gino nyiso ni kara gik moko duto mpango mag sirikal nikech koro BBI en gir sirikal kara mpango duto mag sirikal ochungo jodhi mani mar thieth kende ma bende mar thieth no tamo. Yes. Iwinjo koro adwa nyiso Uhuru Raila mokelo gini Uhuru ng'eni legacies ge koro ser moko aneno kata wach mar kian agenda 4 ka Uhuru nyoloso kawacho ni koro gini en gima koko en gima bro dhi nyime matinde no rendore gini nonego bede no waneno duoko e kapok odhi dala. Koro nyiso ni macha be osebadhore ne President Uhuru onge ga agenda moro amora e Kenya koro sani mana mar BBI ni kende okas kore mondo wach BBI no BBI kende gimotim then odhi dala onge moro kendo monya konywa go koro. Jor bura gi senators wacho ni wach mano mar neno ne yiero women senators 47 ma gin wakeni gino wacho ni gino onego bed abandon ok gine kamano adapt kanya ng'omiyo paro ni nyalo wacho ng'e chunguno gi lek moro chingno bede jo senators sabuno gi lek mar bedo jo od bura. Gima nyalo wacho gigo gin siasa. Gigo gin siasa nikech nitie mine gi nitie moko tich otamo gi. Adiera makende ni tich mane mine ne do tiyo. Adiera malich onge. Gibagore abagi go mna dhog gi. Onge. Neno kata ka duoko mag Ipsos Innovate biro.
to kata pako ni ma oyombo ma obedo namba ma kama. Adiera makende onge nikech amomiyo wapogo pesni mondo odhi yes. Ang'o ma mono pesni gi wamiye ng'at achiel. Ere kaka in woman rep idwa ni ger chiro. Igero to ng'amondo obed ginywando dongruok monego otim gini. Winjo. Koro igero chiro e Siaya County to county government be onego obed gi gero chiro no. To kama gigoye bura ba koro governor wacho ni anta chiro ma kama weni koro in ger moro ni onge. Koro gigi ng'ato odwa ni yuora nena. Atiyo dong ne wuora na atiyo. Ng'acha chiwo basari. Ng'ani be chiwo basari, mbunge chiwo gavana be nigi basari be no ma MCA be nigi basari. Ang'o ma mono wang'eyo ni tich mane monego be nwa tiyo gi pes jopiny obedo ndong'adi. Chono kine chien kachacha ni ndara mar kaunti. Mbunge be loso ndara. Kia ng'ang'a loso ndara. Koro ndara achiel ni wami wapime lose. To ng'ama biyudo ber gigi en na japiny. Koro idon japiny kian marano ma wapenj mbunge ndara ni, ma wapenj gavana, kian MCS, kian ni kure. Giko ne mbunge bende ni kian penjo ga waziri kuchocho. Adwa wacho ni tabu manyo wango ma esa mar chiko yie no onego loke chik mwango ni en achiel kuom chike mane piny mangima. Adiera makende. Ko mar mine to nokel kuom kosa. Nokele ka nowach ni kiparo no nya reso kamoro kapok wabungo loso chike bunge mondo mine chwecho bede bunge. Then ne ong'iye gi paro mong'ol moko mar dongruok mosiko ni mine man gi ng'ol. Kata chuo be kidhi Rwanda sani jomopong'o kamoro amora e sirkal kata mna mjengo mi wacho ni mamo dak ting kid koroga e wiye iwinjo. So okwang'eyo koro nego walos chik mabro chung bedo mise kinde duto. So ko mar mine no biro kuom kosa nikech ne kinde cha waonge gi dwoko mar rwako chweche e telo. Apani gimi paro ni nyalo keti mar kele equality cha. Waso joma mine kaji nikech gimbe nyaka wabed kodgi e sirkal, wabed kodgi e telo pogore pogore. Kwa scrap this one out. Adwa wacho ni gima jolony kata loko chike pok owache. Iluongo ni constitutional lawyers. Yen kisomo pend chik maber. Ko mar mine cha nyalo yier kata dichuo. Nikech en open. To nikech the spirit and more stronger le juogi. Emomiyo ojwang'a odaka dhi laro gir mama. But en owe thuolo. Josia nyalo yiero kata mnoriero madichuo mondo bed jatelo mar mine. Amomiyo kara igoni ombulu gi joma chuo lilo be. Ineno. Nyiso ni kara gain influence. Ka be nen mar mine ta do wach ni mine mogo ombulu. Mine go ombulu kende. To chuo kiggo nikech mamar mine. Manene no morem ka wadwal kelo lokruok mar bro konyo piny kinde duto. Onego wabed jomiluongo ne jokanyo mag piny, statespersons. So skwadhi loso chik ni wang'ni gima joka wacho ni ogole chat somehow konchiel en gima nya wacho no objective. En paro manyangafu. Moko nindo nyakony chiel. To koro kama onego bed ni gitiekego. To koro Maraga be osewacho no osemiu od buche ariyo mosekalogo mondo gilos chik mar ng'iyo mondo chwecho bed mar od bura. And chwech no bed mna kata mna kwende mamoko bende mag telo kata mna nyaka weche tenda go kamora bed telo mona bed. Tineno kapod ng'ol nitie kanyo chapne gi ndekne ka mai lwasi makende. And in fact I lost authoritatively. Magi achiel kuom gik ma kata kopore ne break obete wach mar kao signatures gina neno mai nafas mar reke jakom ni gimbi mar reke formula kaka od bura dhi bedo gi chwech. To koseket chwech koro kochuno nyaka no wacho ni magi mag mine magi mag chuo. Negi wacho ni mondo mano golo kodonge to gijagi wacho ni gidwaro gi support mar two senators areja ng'ama dhako gi dichuo. Koro kaunti ga to bed gi dhako gi dichuo. Mano bende ing'en mago ing'eyo ng'ama pidhe go yala dhi kodi inyakta kwa miamburo. Togo mama huye wi pinya ga kwa na nini kare kata nyama ko motno magi duto pod gini neno moremo. Ka chwecho kete od bura maber to bedo thuolo mar bedo gi ng'ati mochung' ni kachacha to mago konego bede. Ineno ing'en ka be wan joma beyo Yesu ne dichuo to do nen gi lek mag chuo gi mon. Matiende ne gimwala ke piny ni en gimoro miluongo ni
kizungu wa gimwaketo mbele en education. Education en somo mar ng'ato koyudo konyruok ne owuon. Gima walak mano pacho riero ma onego bed ni piny nene gimiluongo ni revelation. En somo education no ne oganda piny te. Education for the entire human race. Matiende ni kamoro amora ma nitie ing'iyo to konyruok na bed konyruok ne piny mangima. Gima somo mano be wisdom ema nyalo that is it. Mane ma pod walak. Inene momiyo pod gik moko mbachni. So ko yier ng'amo yier no yier lojo duto te. Kata ki ng'amo ng'ol oyieri nyaka lojo moko ng'ol. Koro yier ng'ato ne ichung' ne ji te, ok ni wan machung' nikech an ng'ane nikech an ng'ane. Nyasaye kotelo to mano nyalo konyo pinyni. Kamano. Wach mar gini ng'eny nyaka wach Nairobi bende nyaka ng'e, wach mabende mane mabed watiego mondo wang'e ne pachi kaka un MCS. Scrapping Nairobi County oko. An kako riero. Gima jogi ng'iyo ne ing'e gima theko en kuo mar omenda kod tiyo gi mbi marach. Nairobi kaka nyo en ni sirikal ma Nairobi emodhi ochape. Kane kidero nkuro nomachoko ja ODM. Sonko donjo koro ja Jubilee to ne giwen giketo ng'ama yomyom kane joka ne pano keto muyete ng'ama yomyom. Lengo ne gan giket ng'ama gidhi mino lwete to gikwelo. King'iyo pesa madhi ne Nairobi county government en pesa motiam. Kidwa ng'e achiel kuom gimomiyo nyisi ni paro ni orem. Dak nyo girit BBI mokwongo puothe. Koro kichako tiyo tich manyien tiwacho ni koro amiyo giriya no kuongo bede ye kai kapok te BBI obiro. To kamanyo ging'eyo ni budget nyaka kale god bura. To governor ema ketelo. Doro ka governor daketo lwete budget ma Nairobi. Doro no ka chap ne gindek ni nitie. Joka ne ng'iyo kaka odhi okwal pes jo Nairobi. Iwinja. Then luoro moro nitie chiemo na ber president to wuon Nairobi en governor. Nyalo kuodo wiya. Iwinja. Sani neno king'iyo ktamna boma ma Kisumu ka. Ineno ka gik moko timore. Ing'en pesa chen pesa moa oko, ok en pesa marwa mar kaunti cha. Iwinjo. Pesa go yot chamogi. To koro koket ng'ato nono mok in to bro fwenyo ni mbachni moro koro ng'acha dwane pesa ne mobede lwete ma koro onge ng'ai bro penj except en owuon e gima theko ka. Nikech nitie pesa moko monego kony Nairobi obiro gi nying State House. Ng'eny ne. Nikech ka kwa mfano nyanyisi ni Nairobi rach. Amomiyo piny mangima nyocho vote kanyo pok chapni obiro kuom Sonko kaka governor maber e piny mangima. Mana dier. To sani to waneno Sonko ka ng'ama onge kore gatache. Nikech telo mabedo kene. Niso ni dwach dhani mwaketo mbele ok en dwaro mar piny. Watieke gi wach paro kaka unene kaka un legislatures kata jo bura ma Siaya County kaka uneno and the entire report mano mar BBI. Ununeno ka ntiere samoro gigo mabende udhi nikech nyako dhi bi kuma umbudho go e kura. Ang'o mabende samoro udhi nyalo mondo teme lokruok kanyo koso urito final moko osebedo documented to koro udhi support. Aparo no wan gi powers. Yes. An aloso e lo od bura ma Siaya. Yes. An jandai mar od bura ma Siaya dul mar MCS Kenya. Yes. Of course an gi speaker mara. An gi a lady kod an gi wan ji ariyo batan mbele. Weche wadhi tieko gi malo kachacha. Kicha kwa mfano achiel kuom gimomineno ka county opo dok piny joko keto governor mbele to governor nje pidi. Wuon nyathi mipiro en MCS. Koro gima edhi ma nyaka timnwa mabedhe tim en wacho ka governors nigi duol margi e chik Intergovernmental Relations Act. Ma koro wan gimon governor summit. MCS bende nyaka bede gino. Kose kete kuro kilose county MCA ne kanyo governor ne kanyo. Waluok achiel. Then wabro dhi mbele. Maro ken gima no kende gima lich kanyo. Mane en gima ok ochuno ni kinyna bede. Ten gima bro siko. Kamano. Wach ni mogike ka watiega na kod madaka achiel. An gima nyalo kwayo ni wabed thuolo. Sana kwayo president Uhuru no bed thuolo. Oyaw chunye duto te kane jakom osemoso lwete kiko ogo machemo Uhuru kigo machemo weri gi gik moko te Kenya kata big for agenda werigo BBI makoro bed ni agenda mari achiel
Ajenda mar ariyo, ajenda mar adek mondo kwe obed e Kenya, in idhi dala gi kwe. Wadong' kaka jo Kenya gi kwe. Kwe ma Nyasaye mokelo. Erokamano ahinya. Mano MCA ma Central Alego e kaunti ma Siaya, Leonard Oriaro, owacho kaka bende pache kendo owacho kaka gima onego bed ni koro timore mondo mi Kenya odhi nyime, obed gi kwe to kod dongruok e yono makare ahinya. Chopo e giko mar chenroni mar Kuku mar Wach e tiponi mano mar Lolwe TV, kendo aduoko erokamano ne jogo ma bende koro okete kanyo, kendo med mana kete kanyo gigo ma bende iwinjo kanyo. Apani gin gima biro konyi kaka japiny bende to kod jotelo bende koro neno chenroni. Chopo e giko mare, aduoko ne erokamano ahinya mane tayo chenroni, iluonga ni Jesse Omondi, kendo nyaka odiochieng' mano machielo oriti masani.